Gachagua dok ne jatend piny Kenya William Ruto ewi pek mar ngima kod idho nengo mauta kod gik mochuno, kowacho ni jatend piny osebedo ka timo duto manyalore mar loso uchumi mapacho ka koni kethruok mar uchumi en midhiero masani okwako pinje duto. Gachagua ne wuoyo e gweng' ma Kiandege e kar chung' od bura Mandaragwe nyasi mar ik mar Teresia Wangeshi Mwangi ma en min jalup jatend jolweny Jona Maina Mwangi, kama ne oseme jotelo mosebedo ka seyo piny owacho kuom pek mar ngima, kowacho ni kar mano to gi Uganda jo Kenya mondo mi piny owacho thuolo ochop singo mage. Okwero weche ma osebedo ka wachore ni nitiere ywaruok e kind jotelo maya alwora mar God Kenya, kowacho ni jodak makono nosiro piny owacho e kinde yiero mokalo. Ya mlima Kenya, hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikuwe ya kwanza. Kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. Na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn. Na kwa hivyo ningetaka watu ya hapa tukuwe na subra. Sisi tulimuamini rais na mipango yake ni kababe na iko sawa. Na mimi niko pale ninamsaidia. Na kukiwa na shida nitamwambia. And so far so good. The president is on the right track. Tuendelee kumsaidia. Na ndio tumemwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu polepole. Ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu useme hapa iko shida, hii tutatatua, na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana. Kaunti Maseyo ni governor